Kaunti ma Homa Bay, Joyce Osogo ka omakore gi duol ma ochung'ne keyo pi aluora mar Nam Lolwe, Lake Victoria South Water Works Development Agency dhi nyime gi chenro mar neno ni skunde manie kaunti ma Homa Bay obedo gi pi kaka yor konyo e jiwo lera kod jiwo chenro mag somo e skundego. Ma en chenro magitimo mar neno ni skunde ahinya to mag primar obedo gi kuonde kano pi malera ka jopuonjre nyalo konyorego kaka yor duoko chien tuoche ma ikelo gi wach tiyo gi pi ma ochido e kind jopuonjre. Kane giloso e kinde chenro mar chiwo tangi mag pi ne skunde mag primar mawuok e kar chung' od bura ma Homa Bay Town, Bensouda ne okoni chenro gitimo mar neno ni skunde mag primar obedo gi pi ma oromo ma jopuonjre kaachiel kod jopuonje nyalo konyorego. Midusa e duol ma ochung'ne keyo pi aluora mar Nam Lolwe mano Paul Agwanda ne okoni gimedo tiyo kanyakla gi jotelo ma opogore. I have close to 200 water tanks, 10,000 litre capacity and 5,000 litre capacity distributed in public primary schools, public secondary schools, the market centers, because water is life. Wakava counties aboro kanyakla mwa ensure ni wamiyo gi pi maler kwa tiyo gi teko mar sirikal mamalo e bo ministry mar water, sanitation and irrigation. Omiyo wan gi mor kaka Lake Victoria South kendo wabiro medo support leaders te mondo wami konyruok mar tenge kod gik mang'eny mag pi mondo jogweng' duto oyud konyruok.